Nowacho ni wadhi e kaunti mopogore opogore koro nyaka sani we warangane kaunti ma Turkana. John Munyes mane ochung' gi duond bura mar Jubilee ogoyo bade piny kendo chiwo ote mage mag puoch gi pak ne jaloch e ng'wech mar laro kom mar gavana e kaunti ma Turkana ma nyinge Jeremiah Lomukurai Lomukai mano mane ochung' kanyo gi duond burano mar ODM ka, ot, ka otene kod jotelo mopogore opogore gisingo tiyo kanyakla mar kelo dongruok e kaunti ma Turkana. Jeremiah Lomurukai ma bende ne oyudo kom gavana gi otiko mar ODM ka okawo kuom gavana mane koro otieko telo mare Josphat Nanok ma koro osetieko tam mage ariyo kaka gavana e kauntino ma Turkana. Bende osingo mar tieko weche mag mibadhi e kauntino ka koro osekawo telo kaka gavana. I wish to concede this defeat and congratulate the winner of the gubernatorial seat in Turkana, Honorable Jeremiah Lomorukai, for the victory. I promise to deliver. I promise the people of Turkana County serious service. The issues of corruption, I think, will be reduced to very minimal indicators.